Oyawre Nyakwaramoga Jwang' en okinyi maber kendo mwaromo e chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich adek tarik 6 dwe mar 10 higa mar 2021. Geno mara en ichiew e yorno makare machiegni mondo aluomnie moko kuom thuond weche e oboke adek mago mapile mag The Standard, Daily Nation kod The Star. Nyinga Chris Owino. Kawuono wadhi moke kod oboke mar The Standard. Thor mara wacho nyimo oboke mar The Standard en unexplored Mudavadi factor. Unexplored Mudavadi factor. Even though President Kenyatta has lately hinted at backing ODM leader Raila Odinga's presidential bid, NC Musalia Mudavadi politically remains close to Uhuru, begging the question, what next? Could his be the ace card? Could his be the ace card? Mano e penjo mane nyimo oboke mar The Standard. Kata odoko ni Ker Uhuru Kenyatta osebedo kae neno ni siro lwedo gai mar ODM migosi Raila Odinga. Oboke mar The Standard yango ni jatend duond bura mar NC Musalia Mudavadi pod ni machiegni mokalo kod Ker Uhuru Kenyatta, kendo obende pod ni kwano mar ker mapacho kae Uhuru Kenyatta e dilaro kom ker e yiero maduong' mabiro. Iwacho ni kata odoko ni jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta osebedo kanyi golo ranyisi ni osiro lwedo gai mar ODM Raila Odinga dilaro kom ker e yiero maduong' mabiro. Jatend duond bura mar NC Musalia Mudavadi bende pod nachiel kuom jogo machiegni kod ker, kendo seche moko ker kod kwano mage mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Mane thor mar wache nyimo oboke mar The Standard, kama picha mane nyimo oboke mar The Standard en picha mar jatend duond bura mar NC Musalia Mudavadi, ma oboke mar The Standard yango ni obende ochiegni kod ker Uhuru Kenyatta kigolo gai mar ODM Raila Odinga, kendo oboke mar The Standard temo lieko ni seche moko poni ker Uhuru Kenyatta kosiro lwedo gai mar ODM Raila Odinga to onyalo siro lwedo Musalia Mudavadi e dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro matimore. Kata odoko ni ker osebedo ka golo ranyisi ni odhi siro lwedo gai mar ODM Raila Odinga. Kata kamano Standard wacho ni Musalia Mudavadi bende chiegni mokalo, kendo chiegni kabisa kod jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta. Oboke mar adek loso ewi tho mar okelo Kamaloka Evans Monari, men achiel kuom okinde mag jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta mane okonye e bura mane ni e nyim doho mar piny mangima The Hague. Okil Kamaloka Evans Monari ne ong'ielo rengo, kendo achiel kuom okil Kamaloka madito e pacho kae neno okil Kamaloka mar ker Uhuru Kenyatta e bura mane otero ker Uhuru Kenyatta e nyim doho mar piny mangima mar ICC. Oboke mar 4 pod loso mana ewi Musalia Mudavadi, kama oboke mar The Standard temo lieko ni Musalia Mudavadi en achiel kuom jotelo machiegni mogik kod jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta. Kata odoko ni ker osebedo ka golo ranyisi ni odhi siro lwedo ogai mar ODM migosi Raila Odinga, ma seche moko poni ker oloko pache no kosir lwedo Raila Odinga, jatelo monyalo siro lwedo en Musalia Mudavadi. Kata kamano pok oyangore ni Musalia Mudavadi to kwano mag ker en okete kama nade, kata odoko ni ochiegni kod ker Uhuru Kenyatta. Oboke mar bich pod loso mana ewi report mar Pandora report mane ogol, report mayango jotelo mag siasa e piny mangima man kod mwandu e bengi mag pinje maoko. Pandora report manyoro golo odiochieng' manyoro, ma en nonro mayango jotelo mag siasa e piny mangima man kod accounts e bengi mag pinje maoko, kama ne oluonge nying ker Uhuru Kenyatta ka achiel kuom jotelo man kod mwandu gi man kod accounts e bengi mag pinje maoko. Oboke mar 6 loso ewi duol mochung'ne ndiko jopuonje pacho kae Teachers Service Commission, kama ne omiyo mich moko kuom jopuonj mane otimo maber e piny maduong' mar KCPE e higa mokalo. TSC odiochieng' manyoro ne osidho moko kuom jopuonj mane skunde magi otimo maber e piny maduong' mar KCPE e higa mokalo. Oboke mar 8
loso mana ewi ywarok mane kind jood bura kata senators ma siro lwedo gai mar ODM Raila Odinga, jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta kod jalup ker William Ruto. Iwacho ni ne nitiere ywarok e nyim od bura mar Senate odiochieng' manyoro e kind senators ma siro lwedo gai mar ODM Raila Odinga, jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta kod jalup ker William Ruto. Itoboke mar apar gariyo loso e mibadhi mar Anglo Leasing. Itoboke mar apar gadek loso ewi chenro mar duoko piny nengo mafuta e pacho kae, kama komiti mar od bura mochung'ne weche mag omenda odiochieng' manyoro ne okwayo mondo migi thuolo mar ndiko ripot margi ewi nengo mafuta, manyiso ni nengo mafuta inyalo na duoko piny seche moko chopo juma manyien. Komiti mar od bura mochung'ne weche mag omenda nyoro kwayo mondo migi thuolo mar ndiko ripot margi magidhi chwalo nyim od bura kochopo juma makiny, manyiso ni nengo mafuta ok dhi dok piny e jumani, to nyalo dok piny e juma manyien. Itoboke mar apar gabich pod loso mana e weche mag kwe e counties mag Laikipia kod Baringo. Pajo ndiko kaachiel kod pajo somo nyaka goro mar Katun weche moko e counties. Kae weche moko e counties, picha makanyene picha mar ogai mar ODM Raila Odinga kod jaod bura mag Gatundu South Moses Kuria. E kinde mogai mar ODM Raila Odinga ne otimo limbe ne Moses Kuria od thieth, kama osebedo ka yudo thieth e pacho kae, kama Moses Kuria nyoro rwako jezi mar Gor Mahia serikal. Toko boke mar The Standard gin weche tuke malose piem mag ng'wech mag 2025 World Athletics Championship ma idhi bago e pacho kae, paw tuke ma Moi International Sports Center Kasarani. Oboke mar ariyo an kod oboke mar The Star. Oboke mar ariyo an kod oboke mar The Star. Thor mar owacho nyimo oboke mar The Star en Kenyatta support bolsters Raila push. Kenyatta support bolsters Raila push. Odinga has made major strides getting backing of top guns across the country. Iwacho ni okang' mane jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta okawo mar siro lwedo gai mar ODM Raila Odinga e dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro osemiye mbi kaachiel teko mapek e pacho kae. Iwacho ni sir mogai mar ODM Raila Odinga osebedo kayudo kuom ker Uhuru Kenyatta osemiye mbi kaachiel kod teko e weche mag siasa e pacho kae kipimo kod jotelo mamoko mag siasa mabende dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Picha mane nyimo oboke mar The Star en picha mar mosenindo Orierogo Manduli e kinde mane timone alam, kinde mane otimne ringre alam mare mogik e All Saints Cathedral odiochieng' manyoro. Itoboke mar adek pod loso mana ewi nyasi mar alam ne ringre mosenindo Orierogo Manduli. Itoboke mar ang'wen yaketo oboke mar abich iwacho ni ogai mar ODM Raila Odinga sani kod teko mokalo e pacho kae weche mag siasa kalore kod sir mosebedo kae sire kod jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta. Itoboke mar auchiel lose campaigns mag jalup ker William Ruto. Itoboke mar abiriyo en Musalia Mudavadi sani koro kwayo jodak ma Western Kenya kata yimbo mar Kenya mondo oko kendo ndikore ka jogombulu e kindeni ma ndiko jogombulu e pacho kae. Oboke mogik an kod oboke mar Daily Nation, kama thor mar wache nyimo oboke mar Daily Nation any pressure mounts on Uhuru over offshore wealth. Pressure mounts on Uhuru over offshore wealth. As Kenyans wait President Kenyatta's comprehensive response to the Pandora Papers linking his family to multi-billion shillings assets offshore, his political opponents are demanding that the wealth be repatriated and invested locally to create employment for thousands of jobless youths. Iwacho ni jotelo mag siasa to moloyo makwedo jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta sani koro dwaro ni ker Uhuru Kenyatta oduok mwandu ma oketo e pinje maoko ke pacho kae, ka wacho ni ka ker Uhuru Kenyatta oduoko mwandu ma giketo e pinje maoko kendo gikelo e pacho kae dhi miyo rowere mathoth tije kar ketogi e pinje maoko. Ma otudre kod report mar Pandora Papers kama ne ogolo nying jotelo mag siasa e piny mangima man kod mwandu gi e pinje maoko, kama ne otudo ker Uhuru Kenyatta kod mwandu manengo giromo bilion 3.3 manie pinje maoko. Koro josiasa
to motenore kod jalup ker William Ruto dwaro ni ker Uhuru Kenyatta okel mwandu ma e pinje maoko go e pacho kae mondo omi rowere tije. Itoboke mar ang'wen nyaka itoboke mar abich pod loso mana ewi chenro mag ndhiyo oganda mowacho sani oganda e pacho kae lalo odiochieng' kodiochieng' e yorno ma ok ong'ere. Iwacho ni e pacho kae oganda osiko ka lal odiochieng' kodiochieng' e yorno ma ok ong'ere, ka picha manie nyim itoboke mar abich kod itoboke mar ang'wen nyis picha mag jogo ma oselal e pacho kae e yorno ma ok ong'ere. Itoboke mar auchiel gin weche mag siasa mag duond od bura mar UDA. Itoboke mar aboro jo od bura ne otemo chenro mar duoko piny nengo mafuta e pacho kae, kama komiti mar od bura mochung' ne weche mag omenda ne okwayo mondo migi nyaka juma makiny kama gidhi golo report margi ewi duoko piny mafuta e pacho kae. Itoboke mar 12 loso ewi okil kamaloka mosenindo Evans Monari mane ong'ielo rengo odiochieng' manyoro. Kane aselieko ni okil kamaloka Evans Monari en achiel kuom okinde mag jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta mane okonye e bura mane otere e nyim doho mar piny mangima mar The Hague. Tok oboke mar The Daily Nation, tok oboke mar Daily Nation gin weche mag tuke. Nyakwaramogi mano bene makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Oriti masani ninga Chris Koyo.